Machiegni kendo chenro mar pidho yien e skunde sub-county ma Nyatike motis kaka Nyatike School Greening Program. Mageto bero lwasi mag skunde kod aluora e sub-county no ochakore ayanga. Chenro no isiro kod mane en apisa manochung'ne chenro mag tudruok e apis mosenendo Prime Minister machon Raila Odinga mano Dennis Onyango kod jakedne aluora Sally Owuonda. Jojuma nigi lerno. Lek mani lwasi maso miskunde mag Nyatike obedo maber ka ipidho yiende osebedo mano moselieki kuom higni mathoth. Kata kamano, giko to koro obedo gino mochak ketie tim ka okalo kuom chenro motisi kaka Nyatike School Greening Program, chenro ma isiro kod mana en apisano mochung' chenrogo mag tudruok e apis manosendo Raila Amolo Odinga Dennis Onyango kaachiel kod jakedo ni aluora Sally Owuonda. Tike ni du kuom yien emomiyo oro nitiere. To kawuono ni wachako wuoth marabora madhi miyo oro bedo maonge. Wa welcome wan nyithindwa, jonyuol, jopuonj oseyie ni wadhi timo gini. Tunapotoka hapa hivi tunaenda kuhakikisha kwamba tumepanda miti tena tumeitunza vizuri. Etelo mokwongo sikunde 10 e sub-county ma Nyatike moting'o skund primary mar Pom oyudo kothe yiende maromo 4,000 ma gidhi nyime kod pidho e skundego. Nwatimo launch mar 4,000 seedlings to our 10 schools. Ma skunde wapargo gine Nyatike ka. Skunde 6 Nyatike North, skunde 4 Nyatike South. Wageno ni in the next phase wabro chako bedo gi skunde madhi 6 mabro Nyatike West. Wan gi lo maduong', nyithindwa ni ready, jopuonjwa ni ready, wadhi medo pidho yien mang'eny. Ando wakwayo joma moko manyalo medo yien, okel yien lo nitie maduong'. Kaka yo mane yiende gi koro dongo, japuonje ka japuonjre dhi bedo kod yiende morito nyaka koro dongi kata en sikunde ka isiro kod Dennis Onyango bende dhi medo keto kenge ma ito yiendego nyaka koro gidongi. Waburo timo gimiluongo ni drip irrigation. Nyathi ka nyathi biro bedo, waluongo ni nyathi ka yien, yien ka nyathi. Nyathi ka nyathi nigi yiende ma biro miyo nyathi biro wacho ni ma yienda. Koro oburo kata ndalo chieng' nyathi biro kawo chunye mondo kete yieno. Nyaka sani jopuonjre kod kata jonyuol bende osemi puonj e yore mag rito yiendego kod ber mar rito aluora. Nyithindwa ne osechak puonj pidho yien, ma sani gisepidho yien. Nyithindo moa e skunde mamoko ka bende osepuonji, ok nyithindo kende, nyaka jonyuol ni wasekawo jokome mag skunde wapuonjo. Yiende gi igeno ni dhi bero lwasi mar somo e skunde e gwenge mag Nyatike ma bende osebedo kod oro e kinde ka kinde nikech nok mar koth. Nyithindo dhi take care of them, gidhi ritogi, gibro olo negi pi, kendo by the end of it all, wan gadieri ni wadhi rito environment wa kendo wadhi lose maber moloyo. Dennis Onyango bende siro chenro ma Nyatike School Greening Program wacho ni skunde madhi timo maber e pidho yiende kendo ritogi nyaka koro gidongi idhi mimich e giko mar higa. George Juma, Ramogi TV.